Ikruok oseketi matayo chenro mar kawo pach oganda e wi okang' ma thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua e apisi. Chenro ma kamano dhi timore e kauntis duto 47 ma pacho ka igeno ni odhi chakore sa 2 okinyi kendo rumo sa 11 odhiambo ka jopiny bende onyiso ikruok margi ne chenro ma kamano. Lydia Okeyo nigi ler. Bang' od bura golo chenro mar kawo pach oganda e wi okang' ma thicho oko, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e apisi, ikruok koro osetim mar kawo pach oganda e kauntis duto 47 ma pacho ka. E kaunti ma Nairobi, chenro no ibiro bagi e kar bagoro ma KICC, kaka Luo e kaunti ma Siaya idhi bage kar tiegruok ma Siaya Technical Institute. E kaunti ma Kisumu ibiro bag chenro no Tom Mboya Labour College. E kaunti ma Homa Bay chenro no ibiro bagi Homa Bay Stadium, ka e kaunti wa Migori chenro no idhi bagi Migori TTC. E kinde ma ikruok ma kamano to osetim, moko kuom jod bura kata kamano ahinya to mago maya e kaunti ma nyiri ma Gachagua yae koro oloko pachgi. Magi oting'o jod bura ma Tetu Geoffrey Wandeto, jod bura ma Kieni Njoroge Wainaina kod jod bura ma kaunti ma nyiri Rehab Mukami. Jod bura go wacho ni dwaro margi e mondo mi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ogo mbaka kendo owinjre gi jatend piny e wi weche makelo fwere kindgi. After researching na after kusoma hiyo kitu yote nikaona our deputy president, hii ni kitu wanaweza kaa chini na president wetu wajadiliane, kwa sababu Kenya ni kubwa kuliko sisi wote. Our people, when we ask them, they do not see this as a priority. They think there are other priorities that we should be focusing on. And as representatives of the people, I think it behoves upon us to listen to our people and do what they have asked us. So on Tuesday, I will be voting no. Koma chelo jod bura ma kaunti ma Kirinyaga, Jenjeri, norem chope log tich mar kwachkich mar ndiko dhoge wi mano mawachore ni ne ochano kelo tungni e chenro no mar kawo pach oganda e boma ma Kerugoya odiochieng'no makiny. Nimekosa kuenda manake ule ujumbe ni ujumbe ambao tu ni fitina wanatafutia wale wabunge ambao wanaonekana ya kwamba wanamfuata naibu wa rais, na mimi nimekuwa kipaumbele na nimesema manake sio jambo la kuficha. Jopiny kata kamano ntiere kod paro mopogore kata mana gwenge makaluo kama kuom oganda ni kod dwaro mondo mi we Gachagua otiek tam mare e apisi to kanyaka odhi to gidhi jatend piny Kenya William Ruto. Kagi wuok to gidhi gite, kagi dong to gidong gite. Onge tiende mondo Gachagua odhi dala. Onge tiende Gachagua onge kuma dhiye. Ruto en saka kelo gik moko mopogore mara NHIF mara SHA mara SHI. Afadhali mondo timango giwuogi Gachagua. Moko kuom jopiny kata kamano wacho ni Gachagua ochelore gi moye wuon kendo koro nyaka to odhi pacho kalore ni osenyisa chaya ne moko kuom jotelo ma pacho ka kendo bedo kod akwede mag dhoudi. It is something that is in order because ng'at moro ma osebedo ka problematic kendo ko behave well as one who is holding such an important public office. For that matter, cut these opportunities and yudore mondo obed censored, I give a nod. Ng'ato ka muko ode konye muko, kogero konye gero. No kanyal support ni mondo kigol Gachagua. Koyude gi makosa chike miluwo, koyude gi makosa Gachagua odhi dala. Kata Ruto ne machiemo royudi gi makosa timere nade odhi dala. Ano ka supporte ni ko ene mano keto nwa mtege State House kila kona to nindo gi jicho moja ko iko mawa to nuonge gi mor kwa sandore to sani koro kigole danga bed gi mor marango, danga bed gi ywak marango. Gachagua otimre nade odhi dala. Lydia Okeyo, Ramogi TV.